Amosinio imore kumoro mara maintie nyakwara Mugajwang' ageno ni bedo godo chieng' maber en thuolo machielo marwakini machiegni e channel niendi mar Ngima Mwandu mabiro ni Jumapil ka Jumapil chakre saa 1:30 mamidhiambo. Luonga ni Ruth Ochungo waikoni mathoth kotenore koda tuo niendi mar adundo. En yore mage mwanyalo kedo godo gi tuo niendi mar adundo, ranyisi mage gin mage, ang'o makele, kaeto wanyalo thiedhe e yo machalo nade ka diponi osemaki. An kaendi kod jalony e studio ka madhi lerno mathoth kwakolo kachiel kachiel mondo mi wang'e to wanyalo timo nang'o. Machiegni. Erokamano ahinya nyaka wuon kuom thuolo mwayudo mondo walos kendo e weche mag tuoche mag adundo mamakwa kaka joka dhano. Warwako joneno mondo wuoth kodwa kachiel kachiel kwapuonjore e weche mag tuochegi. Erokamano. Kawuono ikonwang'o tuo mar adundo en ang'o? Kawuono wadwa ni mondo walos kuom tuo mar adundo. Kata gi dhombogo wacho ni heart failure. Tuo mar adundo ni heart failure tiende ni tamruok mar adundo goyo ang'owa? Remo. Wang'eyo ni adundo en fuon maduong' kabisa e dend dhano kendo man gi nengo ahinya. En ema ogoyo remo, to remo kere e dend dhano, e ligepe duto mag dend dhano. Kasto ligepegi yudo teko mar tiyo tijegi kotenore kuom remo magitimo ang'owa? Magiyudo kokalo kuom goyo remo mar adundo. Koro mano fuon maduong' malich e ngima dhano maka nigi wach moro amora kata ng'ikruok to tiende ngima mar dhano koro ok ni maber nikech remo koro bedo matin kata remo bedo maonge. Erokamano. Ilere ni en fuoni mago remo. Mago remo. Koro wang'eyo ni to sama en gi ng'ikruok, pek mage ma ng'ato nyalo kale? Sama en gi ng'ikruok, achiel, ibiro koso remo moromo e dendi. Kata nitie fuonde moko ma ok bi yudo remo kaka idwa, kasto iwacho ni rembi koro timo ang'owa? Tin. Machielo, chiemo mwachamo koseregore, to bende chak riwore gang'owa? Gi remo. Koro sama adundo ogwe remo cha, kogo remo, to remo ni oting'o chiemo, ringo gode ang'owa? E del. To fuonde ka fuonde yude. Machielo, muya mwayueyo donje ang'owa? Riwore gi remo. Tiende ni muya mwayueyo miluongo ni oxygen koseriwore gi remo, to adundo tichne en go remo cha mondo remo koro keye ang'owa? E del. Mondo fuondi ka fuonde tim ang'owa? Oyude. Koro tiende ni sama adundo nigi ng'ikruok moro amora, machielo muya ok bi yudo malo, ibiro bedo gi shida korka yweyo mari. Machielo, idhi bedo gi remo makoro tin. Wach machielo bende, pi mwamodho. Ka ng'ato modho pi, to pigni riwore gang'owa? Gi remo. Koriwore gi remo, en tich adundo mondo ogwe remo, mondo pigi cha ochop kamoro amora mitim nade? Midware e del. Omiyo seche ma fuon maduong' miluongo ni adundo ni nigi ng'ikruok, to magi duto te ok chop ang'owa? Kare. Chiemo, nikech chiemo ni ema miyo del ang'owa? Ngufu. Pi ni ema miyo nyaka liet kata ng'ich mar del bedo e kiwango midwaro. Machielo, dhano nyaka ywe, to oyweyo muya miluongo ni oxygen. En tich adundo mondo ogwe remo ka muya cha osedonje remo, mondo remo koro time nade? Owuoth kode e dend dhano duto, mondo fuon ka fuon time nade? Oyude. Koro magi ng'ikruok midhi bedogo ka po nono ni adundo bedo gi ng'ikruok e tich mare mar goyo ang'owa? Mar goyo remo. Erokamano. Ang'o makelo tuo mar adundo? Gik makelo tuoche mag adundo ng'eny. Achiel, tuo mar sukari. Ka tuo mar sukari osebet, to yot mondo ibed gi tuo mar ang'owa? Adundo. Ka sukari oidho ni malo, kata ka sukari olo. Nikech ang'o? Tuo mar sukari mwadendo gi dhombogo diabetes oketho ligepe moko mag del. Owinjore maber? Koro kosekethogi, tibiro yudo ka tich mar adundo koro ok timre maber, nikech adundo to gwe remo mondo remo dhi. To ka tuo sukari ni oseketho ligepe moko ma remo kale, be gidhi kalo? Remo ok kal. Koro mano achiel kuom gima nyalo miyo ng'ikruok bede ang'owa? E adundo. Machielo, ibiro yudo ka
bedo gi del mapek ma waluongo ni chwe. Ka ng'ato dende chwe kabisa, ka an gi ratil man malo ma dho kisungu luongo ni obesity, nyalo tamo adundo tiyo tije malong'o. Kichiyudo kogwe remo to ligepe moko odinore nikech chwe modhi mantie e dendi ka odinogi, to mane kama remo time ang'owa onego kale. Koro tiende adundo gwe to duoge iri, ineno. Koro ok tim ang'o kech dinruok moko nyalo bedo nikech pek mar del. Mano nyalo kelo ng'ikruok ne tuo mar ne fuon maduong' mar adundo ni. Machielo en pressure. Tuo mar pressure dwa chalore gi sukari. En bende oketho ligepe mag ang'owa mag del. Kuom ranyisi ng'ama nigi pressure, ibiro yudo ka fuondigi moko nitie dinruok. Ma ka adundo gwe remo, to koro ok otim ang'o, remo ok ringi. Iyudo ka leche moko ma remo kale koro dinore nikech koro bedo ka sama gidinore ni gitam adundo tiyo tije mar goyo remo kaka owinjore. Mano wach manyalo kelo tuo ni kata nyalo kelo ng'ikruok nang'o na adundo. Machielo, nyaka nitie joma madho ndawa. Iro mar ndawa kelo ng'ikruok kata hinyruok moko e ligepe moko mag del, sana e fuonde ma remo ringe gi. Mane momiyo joma ywayo ndawa, iro cha medo hinyogi, gibedo gang'owa, gibedo gi ng'ikruok e adundo. Koro iyudo ka adundo ok nyal tiyo tije malong'o nikech adundo nego bed ni go remo to kama oluwo cha ler oluwo time ang'owa, odhi nyaka kama itime nade? Kama idware. To kamano ok otimore nikech dinruok moro, ndawa osewang'o ligepe kama moko owang' molokore rateng' ma kata remo ok nyal timo, ok nyal kalo. Wach machielo, tuo mar ukimwi. Wang'eyo ni tuo mar ukimwi en ligepe gi modilgo kasto gore gi nyinyo mago tuoche dendwa ka miluongo ni white cells. Ochamogi. Kochamogi magirumo to tuo moro amora modonjo koro nyalo ketho fuonde mag del. Koro ka fuondgi osekethore to koro adundo bende dhi bedo gang'owa gi ng'ikruok kocha. Winjo maber? Kony achiel, wamuonyo yedhe makonyowa goruok gi tuo mar ang'owa ukimwi donge. Yedhe gi nigi chemical. Iwinjo maber? Chemical magiwe dendwa nyalo ketho ang'owa adundo. Nyalo tami tiyo tije malong'o. Gidhombo luongo ni pharmaceutical drugs. Mano bende nyalo kelo ng'ikruok ne adundo. Wach machielo, jolony wacho ni onego ninde katin to seche adi? 8. Donge? To jok moko ok ninde, ok giyud nindo mowinjore. Gidich. Ng'ato nindo seche 3, ng'ato nindo seche 2, ng'ato donjo ot saa 4, wang' ochako nindo saa 7. Iwinjo? Koso nindo mowinjore gidhombo luongo ni sleeping disorder. Mano nyalo miyo adundo ok tije malong'o. Nikech adieri manitie ni sama dhano nindo to fuondege bende yweyo. To ka kichiewo makoro gin active, tiyudo ka ichiewo gi ngufu manyien ka giikore mar tiyo tijgi. To sama ok gin active ni ok giyweyo, iwinjo maber, timiyo ihinyo fuondegi monego bed ni tiyo tich monego bed ni gitiyono. Koro dwani ng'ato yudo thuolo maber mar nindo. Nitiere kute moko ma bende nyalo chuowo adundo madhombo luongo ni viral infections. Kute moko nitie mwayudo e gik mwachamo kata alwora mwadake kata gik mwasoyo e dendwa machalo ang'owa chiemogi. Winjo maber? Mano koro dwaro ng'ama rito ler maber. Kanyo koro nyaka rit ang'owa. Koro tiende koso rito ler nyalo miyo kutegi bende chuoyowa to ketho ang'owa adundo. Koro gin iluongo ni viruses. Gin ka gisedonjo to adundo monego tije malong'o ema koro chuo. Koro adundo go remo midwaro. Ibiro yudo ka ogoyo to chung' kata ogoyo saa ka saa. Winja? Mago to ranyisi mabiro wuoye. Koro magi weche moko manyalo miyo adundo bed gi ang'owa gi ng'ikruok e tije mar goyo remo. To achiel kuom fuon maduong' mogik e dhano en adundo. Kech ka ok ogo remo to mana kaka wacho ni oxygen ok tim ang'o? Yudi, pi ok chopi, energy midwaro cha be ok tim ang'o? Kokalo kuom chiemo moseregore moriwore gi remo. Koro remo ni
oting'o weche mang'eny. Nikech gik moko te mwachamo kata modho mana pi donjo iye. Bende pi ne mamiye obede kiwango midwaro ma ka adundo gwe to ringo mayo, ok opoto, be ok olew ahinya. Iwinja? Koro miyo fuon miluongo ni adundo ni en fuon manigi nengo ahinya e ngima dhano. Omiyo en nyaka rite. To kendo nyaka wabede e kiwango mowinjore, wadag kaka owinjore mondo kik ng'ikruok moro amora bed kuome. Erokamano. Awinjo kisewuoye tuoche ma samoro komakowa kata ka wan godo nyalo miyo adundo ok tiyo e yo makare. Awinjo kiluongo kanyo tuo mar pressure, tuo mar sukari, tuo mar ayaki. Gin ranyisi mage ma kineno kata neno to nyalo nyisa ni an gi tuo kata an gi tuo mar adundo. Wach namba 1 madwa ni mondo joneno mondo ng'e. Kanyochi ing'iyo itimo exercise. To tinde kidhi to tami. Ok nyal time kaka jite? Iol piyo koso? Ol moro nitie mabiro kanyo. Iluongo ni fatigue gi dho kisungu. Olo moro nitie mabiro ma in ok nyal. Olo no ranyisi na adundo osechako bedo ng'owa. Nikech olo no ok nyal bedo ka adundo gweyo remo tiyudo energy e fuondeni te. Koro olo no ok tim ang'o? Koro mano ranyisi namba 1 na adundo osechako bedo ng'ikruok. Wach machielo, nitie joma bedo gi gimiluongo ni difficulty in breathing. Yweyo ma ok kawaida. Obedo gi tamruok yweyo malong'o. Obedo gi ok owinj ka onyalo yweyo makare. Ok oyweyo makare. En gi pek e yweyo. En gi pek e yweyo mare. Winjo maber? Oyweyo to samoro en ng'at ma kore no iwinjo ka twaro. Kore no ruta. Tino ok oyweyo malo. Nitiere shida moro. Kech yweyo cha bende otenore ga adundo. Winjo maber? Tieni oxygen kata madonjo koro ti. Kech adundo nigi ng'ikruok. Mano ranyisi. Ng'ama ok oyweyo muya modonjo malong'o ema nigi shida mar ang'o? Iyudo ka ok oyweyo muya cha ka nyisi ni odonjo to bende iluoke mane adundo kuchocho. Nikech wang'eyo ni sami yweyo to koting'o muya dikende. Oting'o mang'e. To nitie mana midwaro ma support ngima ma wang'eyo ni en ang'owa? Oxygen gi dho mbou. Koro en adundo cha ema dhi poge kosedonjore mondo supply dendi te mondo ligepe te mag del otim ang'o? Oyude. Koro sama in gi ng'ikruok e yweyo mari, mano ranyisi ni adundo osechako bedo gang'owa? Ng'ikruok. Machielo, tielo makuot. Gi dho mbou swollen legs. Inyalo bedo gi tielo makuot to nyaroki ber to operation itimo ang'o? Tiend adundo ok tich ne malong'o mar gwe remo cha ok ring chopi ang'o? E tiendi. Winjo maber? Koro tielo kuta to ben mana gima to. Nikech sama remo ok ochopo no kata pi be ok tim ang'o? Kata oxygen be ok chopi. Kech magi duto ni ira. Mano ranyisi machielo. Kineno ka tiende ni kuot. Machielo, ng'ato yweyo matek. Iro ng'ato adundo kaka gwe remo cha. Ok ogwe e yo ma kawaida. Ogwe mapiyo piyo. Tiende speed mar otim ang'o? Ni malo. Koro yweyo matek masaka sano nyiso na adundo osebedo ng'ikruok. Nitiere speed mare ma kawaida. Makata ng'ato ok ng'e ni adundo tim ang'o? Ng'ato ok nyal ng'e ni yweyo. Speed ma kawaida en adi? Speed ma kawaida measurement mare to it depends gi health mar ng'ato. But nitiere ma kawaida. Samoro inyalo measure kuom ng'at ma nigi pressure, ok inyalo expect mondo obed e kiwango mowinjore midware cha. To gi ng'at machielo bende ma nigi tuo mopogore opogore. Nikech koro dend dhano nitiere weche mang'eny. In gi pressure kuom ranyisi samoro anao aonge go. Koro bedo ka mago gik mabiro miyo speed mare ok chal. But nitie kaka onego go remo kuom dakika to ok en mapiyo piyo ma ng'at man buti nyalo fwenyo na adundo koro tim ang'owa? Gwe remo. En kata ng'ato ok nyal winje kaka sani. Ing'e na adundo wa gwe remo to bende inyalo winja? Ok inyal winja. Koro mapiyo cha tibedo doka nyaka kore koro tim ang'owa? Inena ni ng'ane nigi ang'owa? Nigi shida moro e ko? Tieno yweyo matek. Machielo, kor malit.
gi dhombogo chest pain. Kori winjo nyaka lit to pong. Lit to pong. Tuwinjo mana ka muya dwa ng'adore. Mano ranyisi machielo ni adundo osebedo gang'owa, osebedo gi ng'ikruok. Wach machielo, ionge appetite kata ndhadhu mar chiemo. Dhogi rach. In chiemo ichamo achama ni ji chame to bende onge mit miwinj, ok iwinj mit mar chiemo. Mano bende nyiso ni adundo osetimo ang'owa, osebedo gi ng'ikruok. Kech chiemo, to inji chiemo ber. Ka dhogi osebedo marach, tiende ni koro kare kata mana ndhadhu cha wayudo mana kuom remo madundo timo ang'owa, madundo goyo nikech en moting'o gimoro amora ni e iye kanyo. Wach machielo, inyalo po ka pek mar del medore imedo mana ratil. Imedo mana ratil. Ting'e ni ok ngima. Dendo kuo, oyienyo. Ng'ano ok ngima. Tiende adundo osebedo gang'owa gi ng'ikruok ma wacho cha. Keche wafwenyo kacha ni nyaka tiendi bende timo ang'o? Kuot. Koro dendi biro mana ka kuot, ratil ema itimo ang'o? Imedo. To winjo to ok iwinj mang'o? Ok iwinj maber. Wamake gi kanyo. Erokamano. Janeno mar Lolwe TV pod wadhi mbele kaendi. Jalony kolono weche giendi kachiel ranyisi ma kinene dendi to nyalo miyo ing'e ni tuo mar adundo osemaki kata intiere kode. We wakaw yo matin kodwoko kamaendi to wadhi ng'iyo ni to ere kaka wanyalo rito adundo marwa, fuoni marwa mar adundo. Warito e yo machalo nade mondo mi kik obed gi ng'ikruok. To ka dipo ni tuo osemake, ere kaka wanyalo thiedhe, ere kaka wanyalo geng'e. Kete kanyo kik idhi mabor, luonga ni Ruth Ochung'. Nyakwara Mugajwang' arwaki kendo ni machiegni tielo niendi. Mar ariyo wawuoyo kaendi wago mbaka kutenore koda tuo niendi mar adundo, kaka wanyalo kedo kode, ranyisi ma kineno tinyalo fwenyo ni in kode gi gigo eko makele bende wasewuoyi. Gi kama ne wawego ema wachake godo, wadwa ng'eyo ni to adundo mara onego bed ni arito e yo machal nade mondo mi kik tuoche giendi kata mag heart failure giendi makwa. Kanyo ema wawego. Warakra ne kode gi kanyo. Erokamano ahinya. Ne joneno, agombo wacho ni nitie ranyisi moro bende ma jowa thoro neno kabisa. Modong en tiyo ni en ranyisi ma common. Ong'eny. Fuolo, ahonda. Ahonda moro nitie ma kineno to nyiso ni adundo ni gang'owa. Nitie jomoko ma fuolo tentatively. Ok chung'. Wafuola kabisa. Koro fuolo no bende nyiso ni adundo nyalo bedo gi ng'ikruok. Koro kineno ka ahonda chandi, ng'e ni mano ranyisi ni adundo osebedo gang'o gi ng'ikruok. Walero adundo marwa yo machalo nade. Ng'eni yo mar rito adundo marwa mwagombo mondo wanyiso nagi ma neno wagi e wang' jowi gi sechegi. Achiel, wabeduru gi kias e gigo kwatimo. Kuom ranyisi, kinya math ndawa. Bede gi kias. Wek madho ndawa mokalo ang'owa to. To bende, ndawa en gimarach nikech iro moweye del cha ema ketho ang'owa adundo. Wach machielo, kaka wanyalo rito adundo, warit ler. Kute moko manyalo chuo adundo ka, nyalo chuo adundo nikech koso bedo maler. Wabedo maler nade? E chiemo mwachamo. Sana chiemo. Adundo en fuon manie iye. Gimichamo madonjo ema dhi ketho ang'owa adundo. Kisamoro ok ole. Kute machuoyo adundo ka wanyalo yudo kata e pi modho. Omiyo ka en pi manyaka thiedhe mondo obed maler, oneg kute ka. Ka en chiemo manyaka ted malong'o, tede malong'o. Koro waritre e yor ler kendo gik mwachamo. Machielo, kuom yedhe mwamuonyo, wang'iye yath ma kata wamuonyo to ok nyal kelo ng'ikruok ne adu. Ewa wacho chien kacha ni pharmaceutical drugs moko nitiere manigi chemical man malo ma kosedonjo to nyalo ketho ang'owa
adundo. To bende kata kamano, wanyalo muonyogi to tok muda moro wang'e kaka wanyalo golo oko chemical ma odong' e del ma samoro nyalo ketho ang'owa adundo. Mano yo machielo mar rite. Ma yorni idwa gol chemical mane del nang'o? Inyalo luoke. Achiel kuom yo minyalo luoke go en modho pi mang'eny. To kendo pi mochwaki maliet. Wach machielo nitie yedh moko ma bende inyalo timo ang'owa? Inyalo madho. Manyalo luoko ang'o? Adundo. Owinjore? Machalo kaka ochuga gin to gi yonge nyalwet kwach gini roko. Mago yedhe minyalo madhi to luoko ang'owa? Adundo. Koro yudo ka kwiri marach mowuok kuom yath manyalo ketho adundo ja. Koro waluoko nikech yedhegi moko bende miyowa kaluwore gi tuo moro ma samoro nitie manyako kony. Koro in emitang' ni tok kasemuonyo yadheni mokonyona tuoni, en jukumu mara mondo amadhe gimoro manyalo luoko ang'owa kwiri ma samoro nyalo weyo ang'owa e del. Mago yore mag konyo adundo. Machielo, wabeduru jok ma nindo kaka owinjore mondo wakony adundo. Waninduru seche 8 mowinjore. To kata kotami, nind seche 6. Watem kwa nindo kaka kaka dwarore. Wayud nindo mowinjore. Nikech nindo nigi nengo, nitie gima timo e del. Machielo, wabedru jok moko ma jok miluongo ni kena dwa kete nang'o, jok ma dhombo wacho ni observant. Wabed kwa ng'iyo dendwa saka sa. Wabedo kwa ng'iyo ngimawa kabisa. Kineno ka pek mar del dwa medore, kochuno ni nyaka tim kata mana exercise mondo reduce, mondo iduoke pekno piny, tim mano. Nikech magi gik moko matimo ang'owa? Maketho ang'o? Maketho adundo. Machielo, ka ineno gimoro amora katimore e dendi ma samoro ne ok ine, ber mondo ile daktar mondo ong'adni rieko kuom gima timo gi samoro en gima in miwuon ok ing'eyo ni maketho ang'owa? Nyalo ketho adundo. Koro wabed jogo manyalo limo laktar sa asaya ma waneno gimoro ma ok wasebedo kwaneno e ngimawa ma samoro nyalo bedonwa nyalo kelonwa pek e del. Kendo nyalo miyo adundo bedo gi pek. Koro magi gik moko mwanyalo timo kaka joka dhano. En ni wabed joma oritore. Kendo wabed joma miyo ngimawa priority namba 1. Obed namba 1 e gik moko duto mwatimo. Erokamano. Sama go mbaka kotenore gi tuo mar adundo, ok ang'eyo ni wanyalo wacho ni en tuo mang'eny kuom nyithindo koso ng'eny kuom joma dongo kende. Erokamano ahinya. Tuoni thoro mako joma iluongo ni teenagers. Jok manie diere kagi. Higni 50 kaduogo chien ka nyaka 10 gi wiye ka. Gimomiyo mano timore, achiel, e higni mowachogo, ji mang'eny thoro bedo careless, ok gikawo thuolo mar ng'iyo ngimagi ahinya. To bende iyudo ka gin jomoko ma raha moko nitie madonjonegi. Sana vijana. Nyithindo ok ohiny mako nikech nyathi pod nie lwet min, pod rite gi wuon, ong'eyo gima chamo, ng'iyo ka ler, donge. Min ong'eyo ngimane be mang'iyo makata kapo nono ni gimoro nitie moneno ka ok dhine maber, to seringo neno laktar. To kama koro oseweye nyathi moro, koro en adole ka. Ng'eni koro gitimo gik makata in samoro ok inyal ng'eyo. Kanye magiolore like teenagers, ema olore gi nyawadgi ni wadwa ywa e ndawa moro. To kong'eyo ni to rach kata ber mar ndawa ni kanye. Koro mago nitie. Kuom joma dongo, to nego nikech achiel tiyo. Iwinjo? Ji mang'eny ok ong'eyo ni sama tiyo osedonjo, to nitiere gik moko mane timo ki ng'ama tin. Koro nyaka tim ang'o? Nyaka iwegi. Nikech fuonde, sama dhano tiyo, sama ibedo ng'ama oti, to nyaka fuonde gi bende tim ang'o? Bedo moti. Ok wabi wacho ni koro adundo ni koro dong' mana kamar ng'ama tin, to sani kodi ng'ama ng'ongo. Kaka imedo ti, idhi gi dendi gi fuonde gi te. Donge? Koro yudo ka joma dongo to ohinyo mako nikech age koro oseka chap. Tiyudo ka maisha ma koro be gidago gin jomoti ma gik moko ibiro yudo ka kuom ranyisi. Ing'eyo ni ng'ato nyalo timo exercise
mogore gi kwiri moro marach ma nyalo ketho adundo mawuok oko. Ka koro ng'ama duong' oseti, bo nyalo timo exercise, koro ok nyalo timo. Koro nitie gik moko ma koro ok nyalo timo ka wadongo. To ka watimo koro wadongo, to gine ma koro gibedo nwa ng'owa misigo. Gine ma koro giketho nyaka Koro kuom joma dongo to hinyo mako gi ahinya nikech igni koro igni ng'eny. Koro kaka igni ng'eny tiyo bendo donjo. Ritruok malong'o be koro ok ginyal timo ang'o? Ok ginyal yudo. Koro kuom joma dongo othoro mako gi mana nikech igni go. To kuom joma tindo to pod moche moko nitie kama gidonje gaole moko nikech igni go ikgi. Koro sano bende maka ng'ato ok ong'eyo ni onego arit ngimana kama, tiyudo ka koro wan gi hinyruok. Nitie seche moko magik ma ka ng'ato tuo, tiyudo ka ng'ato kawo tuo loko mare. Ni an tuo mar adundo ni endi ma tuona. Iwinja? Kae tiyudo ka nyathi kata konyuol kata watni moro nigi tuo ma tuowa. Debed ni tuo ni endi onyalo gamore anyuola koso mage mana wuoyo mag dhano ma samoro okoso ng'eyo. Tuo mar adundo mako ng'ato e kit dongo mare. Ok en gima inyuolo go ng'ato. Kendo adwa ni jokanyana mong'e wachno malong'o. Onge tuo mar ng'ato. Onge tuo mar ng'ato. Ma tuowa, ma tuo ka ng'ane. Nitie mana tuoche moko. Ma kata bed mana ni ne anyuolau. To dong iyudo ka jomoko e anyuola to ok omako. Koro ok en mar ng'ato. Tuo onge mar ng'ato. Tuo nyalo mako ng'ato. To gima duong' ni ka tuo maki, bende nwang'o jalony mondo mi ong'adni rieko. Jomoko kuom ranyisi, jomoko osekawo pressure boketo margi. Ni pressure ni to mara. Tuo nani, an tuo nani. Onge tuo ng'ato. Ang'o momiyo in gi pressure to ng'ama chielo onge. To bende, ahero kono ji niya, onge ng'ama onge pressure. Iwinjo? En ni mara, gimara nyaka wuon. Ni e kiwango mitimo ang'o? Midware. Sukari. Mago ok tuoche ng'ato. En gima ng'ata nego. To bedo mana tuo kong'eny kata kotin molwar kabisa. Koro onge tuo ng'ato. Tuo kosemaki, onyalo maki e wi dongo nikech ng'ikruok moro nobedo kamoro. Ang'ado dhogi kendo. Tuo mar adundo bende inyalo thiedhi morum. Tuo mar adundo ithiedho marum. To mana ka ineno jalony chon. Ifwenye chon. Tiende ni wabedo jok ma ng'iyo ngimagi. To kineno gimoro machichi ma ok kawaida, onego en tich mari mondo ikaw hatua mar dhi manyo jalony mondo ng'ani rieko. Tuoche mag adundo gi thiedhore. To nitiere kiwango moro nyaka wuol ma ng'ato nyalo bedo, osebedo matuo. To odhi obudho gi gina lana ma gini ochama adundo. Ma koro gike kang' makata laktar. Koro kia rieko manyalo ng'ado nikech osedeko. Wachna mogik en niya. Ngimawa ni e lwetwa. Wan ema nyaka watim ang'owa? Nyaka warite. To ka nyaka warite gi neno jalony mang'adonwa rieko kapo nono osedonjo. To kapok odonjo, warit ngimawa ka wang'eyo ni adieri en e lwetwa mondo wanyal geng'o tuoche machalo mag adundogi. To ka nitie ng'ato machich gi ngimane ni samoro tuo ni nitie kaka osedonjo, kata weche ranyisi kata gik mowacho gite, oneno. Kuom ranyisi ka in gi tuo mar sukari kata pressure, inyalo thiedhe mondo kik oketh ang'owa? Kik oketh adundo. Inyalo manyo jalony e nembni mag simu 0722576062, 0751932913. Erokamano. Gikanyo ne janeno mar Lolwe TV, ang'eyo ni wapuonjore kanyakla kaka oganda, ikaw waritre ngima wantiere lwetwa. Gimoro amora mitimo, ng'in to en gima hinyo ngimani, koso en gima gero ngimani. Luonga Ruth Ochungo, watudre kendo Jumapili.